Pogore osebedo katimo ikruok ma otelo ne kodhno. Judith Omondi, Ramogi TV. Rowere alufugi akara alufe mathoth no chope kambi mar obila mar GSU ma Embakassi e kaunti ma Nairobi e chenro mandiko ji e tich kara jotij lweny rowere manoseyudo tiegruok e kar tiego rowere mar NYS. Kara kamano kwan mamalo mar rowere manochopo e kambi ma Embakassi no nomako dho oganda nono kanyiso chal mar onge tich e piny Kenya ka. En tipo ma osebedo kalorore mbui odiochieng' ma kawuono. Inyalo galo ni ma en chokruok moro kata romo magalamoro mar siasa. Magi gin rawere manochope kambi mar obila mar GSU ma Embakassi e kaunti ma Nairobi mondo mendik gi tij lweny bang' lendo manochiw gi Migago mar lweny ma pacho ka Kenya Defence Forces. Lendo no ne geto rawere mosedo tiegruok ka National Youth Service. Kata kamano, Migago mar lweny Kenya Defence Forces oyango ni chenro no noyo rawere mohewo 7,000 ka thothgi gin rawere ma pok nonyono kar tiegruok ma National Youth Service. Ma biro bang' Migago mar lweny ma pacho ka taw chenro mandiko rawere tij lweny, chenro manotim chakre tarik 28 dwe mar 8 nyaka tarik 8 dwe mar 9 higani. Chenro manotim e counties bura ma pacho ka. There is an age bracket. Today I'm looking forward between 18 and 26 years. Once you pass that stage, then you will check your documents to see your documents whether they are genuine and they are clear and you meet all the requirements as per the qualification. After that stage, you move to the next step whereby you'll be subjected to preliminary medical checkups. After preliminary medical checkups, for men, they'll be subjected to 5-kilometer run. Kwan rawerego manochopo manyo tij lweny no en ranyisi mar onge mag tije ma pacho ka. Wach makoro medo nyuolo paro bura ahinya to bang' tend Kenya Kwanza singoloso thuolo mag tije ne rawere e thurka.